Abich kuom lipot machal kamano inonro mabende itimo kawadhi nyime. Gavana ma Siaya James Orengo nigero ni romo mar joket mwandu madhi timore e kaunti no chakre tarik 15 dwe ni dhi yawo rangach mar dongruok e kaunti no. Galamoro no ma idhi yaw kod jatend piny Kenya William Ruto dhi miyo pek sekta mar pur, teko, stima kod limbe. Orengo yango ni galamoro no dhi miyo pek weche mag keto mwandu ma ok siasa, kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni simba makoth ogoyo Ken Mbura, gavana ma Siaya James Orengo nigi geno ni Siaya dhi chier tok galamoro ma joket mwandu madhi chakre tarik 15 dwe mar 10 higani kendo bedo siwandha mar dongruok e gwenge mag Kaluo. Waneno ni Siaya osebedo ka joma joket mwandu kata johala madongo ok osebedo ka donjo e Siaya. Koro sitiko ni mokwongo dwa nyisogi ni Siaya en kama inyalo kete mwandu kata inyalo goyo ohala. To wan gi geno ni joma birogi kuomgi kata bed na ji ariyo kata ji adek, Siaya nyalo wuokie gi factory mag yore mag pur, value addition e yore mag pur, kata mag kambe mag sukari, warango pamba ahinya nikech Siaya chon en kar pamba, nong'ere kaka kar pamba. Wan kaka Siaya County waseketo pesa moro madimba mwadwa chako go jinari ei Madiany e Rarieda. Twak mare kod Ramogi TV, Orengo oyango ni sektas mag pur, teko, stima, mwandu mayudore e bwo lowo kod limbe dhi yudo keyo mobop bang' galamoro mar sitiko ma idhi yawo yango kod jatend piny William Ruto kendo loro kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ewi chenro mar gero dag stima mar nuclear kaunti ma Siaya, Orengo kwedo luoro moro amora ni chenro makamano dhi kelo tuoche mag kansa ne jodak ma Siaya, ka owacho ni jolony osetimo nonro ewi wachno. Wach mar tuoche no nyaka none kendo International Atomic Agency nono gik ma kamago ma nuclear plant migero kata obed na e Amerika nyaka gibedie ma girang. To ji wi wawil kata joma tero jogi India nitie gima iluongo ni nuclear medicine ma miyo chieth bedo mayot kata yore mag kansa. Nuclear medicine duong' ahinya e thieth masani. Orengo bende okwedo weche mosebedo ka wachore ni kaunti ma Siaya odong' chien weche mag dongruok kaluwore kod osiep ma wach e kinde kod sirikal mamalo. Wabende wanyiedha. Ing'eni seche moko ji moko gigo tung' mawinjore mabor molo jomoko ka gimoro otimore. Kata ka mor nitie kata ka tho nitie to gigo tung' mapek ahinya. To Siaya kata wadonji programs mag affordable housing, gidhi nyime Siaya, ASP markets kata integrated market kaka migero Siaya gidhi nyime kaluwore gi tich man go gi national government. Port midwa gero Usenge en gima osedhi nyime, ma Kenya Ports Authority gi Kenya Shipyard watiyogo maber. To kamigede Usenge no bende will be a modern fish market kanyo. Fish landing sites kaka Masembo en gima dhi nyime. Luanda Kotieno omiyo ok anyal wacho ni Siaya odok piny. En mana ni seche moko kiloso mopogre to ji weyo ni onge gima dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.